Dokete mana kai Ramogi TV. Kwa mbele waidoni ogai marjomin Buche mapachoka Nurdin Haji ochopenyim committee marod bura kawuono kamana idai doge kabende romore gilemo marjatendo bila mangweyo malingling NIS mapachoka Haji onyiso committee marod bura ni buche duto mana owito oko nogol kalore gi onge mar neno moromo kendo seyo kwach kich kuom chuogo neno mag miriambo Awito miawachno Kap doko penjo nyim komiti mar od bura mochung'ne weche mag lingling lweny kod tudruok gi pinje ma oko Nurdin Haji okwedo weche mar riwruoge mag oganda ma pacho kae osebedo kamieno go nyinge. Haji mane ogwel kod jatend piny Dr. William Ruto mar kawo lemo mar Philip Kameru kaka ogai mar bado bila mang'weyo malingling onyiso komiti no buche duto mane owito oko ne otimo kamano kaluwore kod onge mar neno moromo. Those cases were necessitated to be withdrawn because, as was rightly pointed out by the Honorable, that we had sufficient evidence in most of those cases to prosecute. In some of the cases, the investigating officers themselves submitted affidavits to say that they produced evidence that was not complete, that some of the evidence were actually tampered with and some were even forged. Haji lero ni moko kuom buche mane owito oko nene kod neno mag miriambo mane ochuo kod apisas mago kwach kich e yor achune. Some of the document examined by the document examiners at the DCI office were done fraudulently by the officers through coercion by their in charge. Do you know the implication of this, Honorable Chair? Is that a lot of those cases can then be challenged on the basis that those documents that were examined were not examined properly by the document examiner. Ewi kwan mwandu ma engo, Haji okone od bura ni okonyal yango kwan mwandu duto ma engo ni mar lemo ma omiye ni gimbi mapek ma okonyal fulo weche makamago elela. Considering the sensitivity of the office that I'm going to hold, that I give this to the committee. It might be a national security issue at some point. Riwruoge mag oganda ne ogolo ng'ur margi ewi gwelo mar Nurdin Haji kagilero ni oonge kod chia madwarore e tayo e apisi makamano. Riwruoge go yango ni buche aboro mag mibadhi ma itudo go jodito e piny owacho mar Kenya Kwanza ne owit oko e bwo telo mar Nurdin Haji bang' Kenya Kwanza kawo loch. Nyocha kata kamano riwruok mar Transparency International nyocha omaye mich mayande gimiye mar yange ka jakedo ne ratiro mag oganda e pacho kae. Riwruogno neno ni Haji oseketo nyaw e tich mare bang' wito oko moko kuom buche mag mibadhi. Awito, Ramogi TV, Nairobi. Kamachilo nyakwara mgaji wa